Wasudo nyako Ramogi kod weche mamoko mabende waseikoni kendo wamedo luoni e pacho ka. Sirikal biro tiyo kod lony ma nyasani nyako Ramogi keto kenge makare e keyo weche mag kedo kod iye ma ohiu to kod kute mag ayaki ka gigeto chopo wechegi ne thoth rowere ma pacho ka. Chenro makama ne oler kod jadito e Migao mar thieth ma ochung' ne weche mag nyuol Edward Serem e romo ma okelo kanyakla riwruoge mag pinje Afrika ma ugwe mane otimore e kaunti ma Kisumu. Serem medo ni okang' machal gi ma gichako kaluwore kod kwan mathoth mag rowere manitiere kind higni 13 nyaka 19 ma medo mako iye ma ohiu to kata bende gamo kute mag ayaki. Jokanyo mamoko bende dwaro mondo od bura mamalo lok chike matayo weche mag thieth motenore kod nyuol mar neno ni rowere ma pok ochopo higni 18 bende yudo chenro mag thieth e weche nyuol. That most of the youths are actually access a lot of information in the internet. So as a ministry, we are standardizing the digital information. We would like to have a platform where information can be relayed to the youth, and this information has to be age specific. Yeah, the ones who are between 10 and 14 can access certain kind of information. Those ones who are above 18 can access certain kind of information. And we will also, therefore, we also want to encourage that with this information, we also encourage development of youth-friendly services. So what the ministry needs to do, even as it puts in place interventions, they need to be backed up with a stronger policy, a policy that speaks to how especially those below 18 years can access services, can access information, the right kind of information, and the age-appropriate information to help them learn how to navigate issues of reproductive rights, so that we see a decrease in terms of teenage pregnancies and HIV, especially for the Lake Region Economic Bloc, which in the recent Kenya Demographic Health Survey recorded quite a huge number.